Komachielo en yogai mar jamin buche kod Attorney General ma pacho kayo mithuolo mogik mar chwalo duoko mag-gi ewi bura mabende nchano chwale do mabende dwaro mondo mi donjne jalupo gai mar obila Eliud Lagat kalure kod tho mar Albert Ojwang. Jalbura Bahati Mwamuye ni ogolo chik makamano tok okil Kibe Mungai nyiso do ni yogai mar jamin buche poko chwalo duoko mare ewi burano kendo mano miyo ginyal dhi nyime kod burano. Do onyisi ni duol mar IPOA kod Lagat to nchane osechwalo duoko magi. E duoko mare kaponi onego beni ikawne okang' mager mar chik kata idonjone kalure kod tho mar Albert. Lagat kokalo kuom okil Cecil Maila wacho ni okang' mar donjone kod tho mar Albert Ojwang nitiere e lwet ogai mar jamin buche to ok mano mar do. Burano koro ibiro winj kendo kochopo kanyo tarik 25 mar dwe mar 9 higani. Piny owacho okwa mondo mi omed